kacha mar mondo mi obeda e ng'anyo. Kwa dhi mbele kod twak marwa Green ka intiere kaunti ma Kisumu, Rachel Omollo ka achiel kod Dr. Agnes. Rachel, akena chak kodi kalore ni wach moro bende pod ili. Ene mo chako, en mara kuro. Wache wach moro kapok wadonjo e wach midwa nwa discuss no. Gima adwa kwayo jo piny o kata jo maneng, especially jo mang'anyo, and this goes to jo mane o the spectra and gi jo mane o the Northlands. Ni nitiere institutions ma wan godo maka ng'ato neno ni ni kaka weche mane owach gi jatelo Ichungwa, which in my view were looking very insightful, ni koro gidhi kacha nikech gineno ni gin gionge lo, koro machalo mano kokaw ng'anyo okoyudo lo ni e yo maber emomiyo gidhi kawe. To onego walu kata jopiny onego ng'e ni ok ni kata king'e ni ng'ano nokwalo gimoro koro idhi kwale. Two wrongs don't make it right. Onego mi wa follow the judicial system mondo waneni ka in gi evidence ni gir ng'ani endi ok nokawe nokolose yo maber emomiyo koro wadwaro monje mondo wakawe. Onego dhi donji gi evidence ni ka tiwacho ni oyo kambi mar mama ni ok en gima ne gigero gi luchgi, for example, emomiyo wadhi kwale. To konego bed ni watiyo gi opportunity to solve our indifferences. Ni koro idhi ketho gir migosi Raila Amolo Odinga, idhi ketho gir migosi Uhuru Muigai Kenyatta, nikech ok iherogi to ng'ato nyisi ni gigo bende ok ne giyudo e yo makare. Nikech nikech ng'ato nigi mwandu moloyi, kiny ibodhi e dalane kendo ichako maye nikech iparo ni kata ng'ani momeyoni ng'ani bende omayo wagigi, koro wambe wadhi wayaki. To ken kamano. To most importantly, mondo wabed ni ok wawach wechegi every other day. These are historical injustices. Emomiyo wan kama wantiere kawuono ni. Kineno ndalo mane migosi Raila Amolo Odinga omakre gi Kibaki, magi kao ni wacho ni nus mkati. To nitiere gik mane that committee or that the people who brought them together discuss mo wacho ni onego watim achiel ariyo adek mondo piny ni kik dogi e weche magidoke pile after every election. Tachiel kuom gigo ibo yudo ni social economic injustices. Mateni achiel kuom gik mane ging'iyo ni jomitiyo godo seche ma we are going for demonstration gin jo matindo, gin rowere. To rowere gi gibo wuok nekech gionge gi tich. Sirikan masani ni nyo promise no bomiyo rowere tich. To ka ginyalo miyo rowere tich, to nyalo konyo ahinya mondo ji oyud kaka gi rito ngimagi, giyud kaka gipidho joutegi. Mondo ndalo ka ndalo miwacho ni nyithindwa odhi e ng'anyo. Seche moko ji dhi ng'anyo, de nyalo yudo kaka ikonyri, to seche moko ok dhi kata ng'anyo no. To ngima to tek mar adiera, and it's a worldwide thing. It is not just Kenya alone. To ka in gi giri moro mimako adiera makende, kiyudo kaka inyalo dhi e puothi moro minyiew gi pesani, to di kony moloyo. Omiyo sirikal onego ng'i ni ere kaka wa empower the youth. Ineno mondo nyithindwa gi oyude kaka gin bende gikonyre maginyalo ritre gin giwegi. Gik moko kaka land injustices mosebet, and their issues mwang'eyo kaka jo Kenya. Ere kaka wanyalo keto gigi mondo bed in the past, mondo kwa move forward kwa ng'eni aoyo ok ni wadhi bet gi handshake kendo we discuss the same thing, we don't have the solution. We already know the issues ailing the nation. Iwacho kanyo makare ahinya. Ere kaka watimango wa address the issues. To bende kinde makata ng'anyo makamagi no chako e pacho kae Dr. Salome.